Gavana machon ma kaunti ma Samburu, Moses Lenolkulal, e gavana mokwongo moyudi gi ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre pacho kaendi. Doho ma Milimani ong'ado ni Lenolkulal mibadhi omieno kaachiel gi apisasege moko 10 ma gitiyo godo e apisi e kaunti no endo. Oyudgi gi ketho mar tiyo marach gi apisi magi, yako omenda mag kaunti, kendo chiwo tije mag orak ne kembegi giwegi e kinde mane gin e telo. Lydia Okeyo miyowa ler mar wachni. En bura manochwali e doho higni bura mokadho. Bura magikone to koro ne ogol ng'eto mare gi jang'ad bura Thomas Nzioki e doho ma Milimani. Bura no koro keto gavana machon ma Samburu Moses Lenolkulal kaka gavana mokwongo moyud kod ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre pacho ka. Doho noyudo Lenolkulal gi ketho mar timo ohala gi kaunti ataro mar chik kendo oyako omenda mag kaunti ma Samburu ma siling milion 83 kokalo kuom orak mar chiwo mauta kotiyo gi kambi ne owuon. Doho noyango ni gavana machon no ne otimo mibadhi e yor apanda kendo keto nying jal moro moyangi kaka Hesbon Wachira e tesend logo mauta mare mong'ere kaka Oryx Service Station mantiere boma ma Maralal. For count 4, I find first accused person Moses Lenolkulal and 11th accused person Hesbon Wachira jointly guilty and convict each one of you for unlawful acquisition of public property contrary to section 45(1). Gavana machon no ng'adne bura kanyakla gi jagoro machon mar kaunti ma Samburu Stephen Letinina, apisas mag kaunti no machon kama oting'o Daniel Nakuo, Josephine Lenasalia, Ruben Lemunyete, Milton Lenolngeje, Geoffrey Kitewan, Paul Lolmingan, Hesbon Wachira, Lilian Balanga kod Bernard Lesurmat. For the issue of bail, as it is now, it's a matter of the court's discretion at this stage. Lydia Okeyo, Ramogi TV.